mar Ronald Ngala ochan mar yawo ayanga dwe mar 9 ka jopuonjre 1,000 ikore mar donjo e kar tiegruogno e thuolo mokwongo. Gedo mar tat somo nochakore kata nochak ger higni 12 mokalo ka nyaka sani gedo mare osechope atamalo 95 ka koro chenro mag somo nyalo chako dhi nyime e kind thuolo mar ndalo 40 mabiro. Koloso kod jofwambo tok limo skunno e kaunti ma Kilifi, jagore migawo mar limbe Julius Bitok wacho ni skunno biro bedo koda kit somo ma ibiro beda ka ichiwo e yo manyasani. Omedo ni tat somo no dhi bero weche mag limbe mapachoka kama piny Kenya biro yudo welo maromo 5 million chop higa 2028. We have the first 1,000 students report in this campus in the next 40 days, as I have said. And we are working together with the Kenya Utalii College, Tourism Fund, the county government of Kilifi, and all the stakeholders to ensure that everything is set for the students. It's really an amazing facility, and it's one of its own kind in Africa. It will be able to generate the workforce for the hotels, not only here in Kilifi County and Coast, but in Kenya and beyond. If you go today to many hotels in Zanzibar and all the neighboring countries, the managers are from Kenya. Courses that we'll be doing here include, among others, the seafarers training that we'll be doing here, precisely because we also want to support the blue economy in this region and in Africa entirely.